Ma uso kambi ma jopiny. Chris Maketo jatend piny Kenya bedo jatelo machal nade? Par ni ma jatelo manochung' mokawo muma moting'o kendo no achiel kuom gigo manosingo ne en rito katiba ma pacho ka. Nosingo tayo Kenya kaluwore gi chike ma thurka. Kaeto chikegi ma koro waneno kokawo kalam kendo koro oloko chikegi obed ataro mar chik manoyudo ka ne nitiere e kinde mane okawo kom kaka jatend piny Kenya mar abich. Chris, ma miyo jatelo ni bedo jatelo aina mane? Mani miyo jotelo rango gigi no shareholding miwinjo ga cha ne jogi odonjo e telo ma mondo gikaw gigi gilok mag-gi gik oganda ma ka gitieko telo to oganda biro bedo ka onge gima ginyalo luongo ni margi kaka ma jo sirkal. Nikech chon ka pile ka pile ne sirkal timo ga investment e parastatal. Parastatal gi en sirkal nyalo yudo nwang'o moro ka sirkal nyalo loko ohala through parastatal to koloko ohala to sirkal dhi tegno. To ka koro ka sirkal nosego wago osuru waketo kuondgi bokaw to nyiso ni jogi ok odich gi loko ngima jo Kenya, gin gidich gi loko ngimagi. Koro gidwa kawo gik ma jo Kenya noso struggle boketo e pes, koro gidwa loko mag-gi e yo ma using shortcut. But muma migoyo wacho ni en muma mikawo kuom ji ariyo. Ikawe kuom MPs mane kokawo muma e parliament to giwacho ni gibiro linda katiba, gibiro siro katiba lwedo. Ma gini owuok gi article namba 3 mar katiba. To president be gini article namba 3 ni be ma guide emomiyo nokawo muma kowacho ni obiro protect katiba, obiro linda e to obiro miyo ni ng'ato kik kethe. To gin giwegi ema koro gi defile e nyiso ni jo Kenya nyaka chiew kamoro amora ma gintie mondo wang'gi oyep mondo gichak dhi siro katiba mondo kik keth yo ma wanene ni nikech kinyne kok wachako gigi sani to wabo chopo ka waonge gimoro ma jo Kenya, wabo chopo gi shareholders and jomoko ma waluongre no jodak. And kirango katiba adier kama gino terowa nyiso ni wan we are not citizens, ok wan joma nigi ratiro mar dak Kenya, wan joma chal mobuoro and telo ni koro dhi nyanyasawa e yo mak kare. Ma dipo ni koro nyiso adieri ni Kenya en shareholding company, Chris, kaka Rigathi Gachagua mano jalup jatend piny Kenya osebedo ka lieko. Dibed ni nitie Mano is a gimomiyo ma confirmation jo Kenya motim ok kawuono. Confirmation motim kawuono ka ker ogoyo kogno e chik mawacho no kidwa uso parastatal ma jo Kenya ma jopiny to gidhi chiewo achiewa okinyi to kod ministry gigo to gigoyo sale. Koro ng'ama biro penjo ni ugoyo sale nade osebedo maonge. Koro wan marach ahinya. Nawinjo kata kiwacho ni owinjo bed ni nitiere jok mawuok kendo dhi e doho kotenre kod okang' manokaw.